Oromo sa dek mar otieno nyako Ramogi weche manyien mag Ramogi weche manyien mag Imori biro ne achiel kachiel kama intie kokalo Ramogi TV kendo amora ahinya ni yiero televisen mar Ramogi e otieno ne nyako Ramogi mondo obed mano mami weche manyien achiel kachiel e odi kata kama intie gi thuolo ni wan kod weche motenore kod wach mar bura ma iwinjo ma bende koro do ng'iyo ka kata bura mane ochwal mar chungo kata kumo od bura mar Senate mondo kik twagi withe choko Rigathi Gachagua en wach ma odhi nyime do kawuono nyako Ramogi. Gavana mar kaunti ma Kericho Mutai bende otony ka od bura mar Senate okoni okunyo bende withe choko nikech MCAs mag kaunti ma Kericho ne okochopo kwan madwarore mondo ne gipuodho twak mar withe choko Gavana Mutai magi to kod mamoko nyako Ramogi kamoting'o midhiero makoro gore kuom jodak modak e chula maidore e nam Lolwe ma lo margi nam koro ywayo kendo muonyo e kinde ma pi mar nam medore kaluwore kod kodhe mosebedo ka chwe kendo luro nitie ni pone ma omedo dhi nyime to gibiro medo bedo gi midhiero e gintiere akere keke mar yo nyako Ramogi gikia ni giwuok e dho nam gidhi e wi gode ka gibeto yien koso gimed dhi bedo machiegni kod nam kama giyude pi gi kuonde ma gidakie. Ng'ama biro resogi gin kod kwayo nyako Ramogi mano bende nitiere magi to kod mamoko mathoth yie mondo arwaki ni machiegni kama okwongo mi thuond weche. Because my lord, when you look at the speed with which this matter is being moved by whoever is controlling the levers, it is our submission that one can expect a deputy president Put mar jong'ad buche adek ochuogi mondo winj buche ma onywand kanyakla mag kwedo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ongea kwa sauti nisikie tafadhali. I apply that this matter be backed as be closed. I come to the conclusion that no case has been made against the accused person. Nyathi moro manyako ma jahigni 8 konyo wuon mare nyim doho ma Kapsabet bang' fulo ni wuon ne oko bambe kaka ne odonjne. Algi nyithindo 2 university, algi nyithindo 2 secondary, algi nyithindo 2 primary. Koro an ji aja family to gima na yutogo pi oketho te. Kuonde man piny gite nam omuonyo nikech nam to medore. Nam Lolwe medo muonyo chula manie iye. E tielo mar 2 mar sigana makende wamenyo midhiero ni penjo en kaka dires jodak e wi midhiero no. Nyako Ramogi bed thuolo matudori koda namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo wechegi ka follow ana wuon e Facebook page mara George Bati Dadi Cool machiegni. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Ogai mar do Martha Koome ochuga put mar jong'ad buche adek moting'o Eric Ogola, Anthony Mrema kod Fred Mugambi winjo kendo golo ng'eto e bura momaki gi kweth mopogore opogore makwedo chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. E buchego oket kanyakla kendo ibiro yangi ka gin kod teko kata oyo. Walter Nyambaga oluwo wachni kendo ma e report. Gikone to gai mar do Martha Koome ochuoga put mar jong'ad buche adek mowale winjo kendo golo ng'eto e wi buche momaki makwedo thulo oko Gachagua e apisi. Jong'ad buche Eric Ogola ema koro biro telo ne jong'ad buche mamoko moting'o Anthony Mrema kod Fred Mugambi winjo matut buch jalup jatend piny Rigathi Gachagua mitem tigo mar geng'o ne chenro mar thiche ok apisi. By Thursday, when the Senate concludes, if they conclude to remove the deputy president, my lord, within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a deputy president will have been appointed. That's your view, but that's a fact. So, this National Assembly speaks through the Speaker and the Clerk. Magiti mureka bura manie nyim jang'ad buche Chacha Mwita biro chiwo geno ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua
kata nyalo chudhe. Ponono ng'eto mar burano mochan kiny nyalo tamo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo wachne mar thiche oko kato oyo. This entire process is hinged on Article 145 of the Constitution. Article 145(1) relates to the process in the National Assembly. My Lord, submission has been made before you from both sides of the bar that process has been concluded. In fact, that there's been a resolution that has been sent to the Senate pursuant to the provisions of Article 145, 1 and 2 of the Constitution. Kata kamano, okinde ariyo monywando mano mar Senato kod od bura mamalo, kotelnegi kod Paul Nyamodi to kod Eric Gombo, ne opingo kwayo mar Gachagua mar tamo od bura winjo twak mar thicho Gachagua oko, kagikoni chenrono nie katiba mar Kenya. I have a different view from both my learned senior colleague, Mr. Paul Mwite for the petitioner, and Mr. Milimo. My Lord, I am of the respectful view that the petitioner is guilty of forum shopping, and that the petitioner invites your lordship to be an accessory in that forum shopping. My Lord, there is petition 522 of 2024 that is a petition that is between the parties, the same parties in this petition. I intend to give my ruling tomorrow at 2:30. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag thicho ko Gachagua ni chenro mar ikruok ne twak mar thicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua lemo mare omako mach ka odong' mana ndalo ariyo to od bura mar Senate chak ke ayanga. Oboke kod fainde mag bura ne ochwale od bura mar Senate kawuono kowuok kuom jogo manie burano. Okinde mag Gachagua mano bedo mokwongo chope gi sanduge kachiel kod kata sanduge moting'o fainde magi koni oting'o dwoko magi. Tend od bura mamalo bende ne ochwalo neno mage ne od bura mar Senate ne ikruok mar burano. Gavana ma Kericho Eric Mutai otony bang' od bura mar Senate wito oko kang' manyocha ne od bura mar kaunti ma Kericho kao mar thiche oko e apisi. Oyangore ni kwan MCAs mane opuodho thicho Mutai e kom ne okoromo kaluwore kod dwaro mar chik. E kinde MCAs 47 31 mane amenyocha ne opuodho golo gavana e kom ka kwan madwarore kaluwore kod chik en MCAs 32. Senators nogo ombulu bang' twak malach kendo tieko ni gavana no ok owinjo bed ni thicho e apisi. Determination then is whether, as contended by the governor, the threshold of 2/3 required at the county assembly was not met. Related to this question is whether this is a question of fact, necessitating evidence to be adduced. When it comes now to 31.3, the science math says there is no half person, so it should have been 32. The 0.3 is always becomes the whole person, which it should be 32. 31 MCAs did vote to impeach the governor, and 16 did not vote, which equivalents that number to 47. The question that probably would have needed a judicial review even long before it came to this place, Mr. Speaker, because constitutionally this question of 2/3 has never confronted the country. On the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, the governor of Kericho County hereby terminates. Nengo modhi pacho ka olwar kaluwore gi lendo ma ochiw kod duol mar EPRA. Lwar mar nengo modhi obiro kaluwore gi dok piny e nengo mar wero. Ma olwar ahinya en nengo mar petrol ma odok piny gi siling 8 gi otonglo 1. Diesel olwar gi siling 3 gotonglo 5 ka mauta mar taya to olwar gi siling 6 gotonglo 9. Ibure Nairobi nengo mar modhi koro dhi bedo lita 1 mar diesel idhi siling 168 gotonglo 6. Lita 1 mar petrol idhi siling 180 gotonglo 6. Ka lita 1 mar mauta mar taya biro siling 151 gotonglo 39 e boma ma Nairobi.
Moko kuom jodolo e pacho ka opako okang' mane okaw kod jatend piny William Ruto mar chiwo ne kanise thuolo mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. To ewi weche mamulo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jodologo wacho ni chenro duto otim mana ka irango chike kaachiel kod ratiro. Bende gijiwo sirikal mondo wuoth e tich achiel kaka yor geng'o pogruok manyalo bedo e kind oganda jo-Kenya. Joja oko miyowa ler mar wachni kowuok Mombasa. Evangelistic Miracle Church bade manam chumbi Nairobi kod Masawa mar Kenya kotelne kod Bishop Gordon Odongo opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom loko pache kendo chiwo thuolo ne kanisni mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. Tima no losi mobedo headed gi Reverend Musini dang wakwa mondo din rode ma jonjore kata jok majenda gi oken tich Nyasaye donjo ge waka. Kani oloso bang' yuoro e alam ma Jumapil Mombasa, Bishop no kata kamano koni pek koro nitiere lwet jodolo momi thuolo mar neno ni gitayore gin giwegi. Sani wan gi ji mang'eny moyawo kuonde lamo ma en ot moro mane kanyo mikel to en din mane onego ket chik moro mondo kila church mondo ondiki magi weche ma osenjawo gi nikech samoro ng'ato osplit gi nyawadgi to bi group cha to chaka to timo timbe ge moko luwore kod wach Nyasaye. Isechego gogo ne gijiwo od bura mar Senate mondo mi otim nonro matut mar yango adieri kaluwore gi ketho ma itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chik okonego wagwinyre gi chik ni ng'ato kwayo ng'uono to nyalo bedo ranyisi marach ne jomoko ma kiny timo kosetimo chako to anda koro ng'uona to ng'ane to nong'uonne. Komachielo, kanisa mar Lejo Maria kotelne kod Bishop Francis Oyo ne okoni ok gimor gi ywaruok mag siasa madhi nyime pacho ka e kinde ka kinde to chutho kaluwore gi pogruok masani onyiedhore e kind jatend piny Kenya gi jalupne. Raila Amolo Odinga ka gibedo piny gi president marwa kwe mane gikelo ni olembe pok wayudo mondo wane ni to dongruok mar serikal nyalo miyo wadongruok mane. Kendo na kama tin kendo tulo ta kumur kendo mana kum e serikal ka wan gi tungni to mine ndalo duto ka tungni je waywak. Luoro margi en ni pogruok makama ka okorakruok godo mapiyo to kidek mol nyaka kuom jopiny. Yiero ni mondo gikonyo to ok wayiero gi ni mondo gikelnwa tulo higa ka higa mano waneno pek wan raia kendo wan jonyuol waneno matek ahinya. Nyithindo onyinyo mana jomotho moko lal nyaka sani to mago duto te wan jonyuol wawinjo malit e chunywa. Ukristo en wabed achiel, walamo Kristo achiel ni kwalo lweny wadhi e polo. Ne bende gijiwo jatend piny Kenya mondo mi orangie chenro mar thieth mikoni sani obago oganda mathoth kendo koro kelo hinyruok ne jotuo to chutho mago maonge kod nyalo. Ka dhano dhi osiptal ok thiedhgi mar wach mar NHIF kod SHA masani okel manyien en shida ahinya. Kae kaka en jatend piny mondo konye raia manogone kura kendo noyiere mondo tingi dhano hinyore malich ahinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jopiny e kaunti ma Homa Bay ahinya to mago madhi manyo thieth e osiptende e kaunti no kwayo piny owacho mondo yorange chochni manitie ndikruok kumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHA. Giywak ni jotuo hinyore nyaka ne chenro no chak tich e pacho ka. Giwacho mago ka migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni kwan mag jotuo osebedo kadok piny e ute thieth mag piny owacho nikech pek manitie ndikruok e bwo kumba manyien mar thieth. Alia Beach leronwa. Piny madhi manyo chenro mag thieth ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi e kaunti ma Homa Bay pod ywago chandruok mag kale wi okumba manyien mar thieth ma ong'ere ni Social Health Authority mano chako yanga tich e pacho ka dwene. Chenro mag thieth ok osebedo mayot ne jotuo kaluwore kod midhiero moko ma okwako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth manyien no ka jotuo ywak ni ok giyudo thieth malong'o e osiptende nikech pek mag kale chenro no. Chenro mar SHA ok dhi maber nikech nitiere samoro nitie kidhiye kaka sama ne wachako ne watiyo gi star 147 ne ok dhi. An nadhi magi Kenya ke stage ma koro nyisa ni yani pesa man e dwe koro ka gi kanyo to notama na kwamo gi kanyo kadhi.
sani bi osiptal kidhi ikoni ni fokti shano bende okti stem rach koro en gi ruobuok mang'eny koro dhano tuo to nie udi kaka gidi kidhi kidhi tikwayi pesa no bende. E gweng' ma Sikri ka chud bura ma Kasipul, jopiny mani kod tuoche ma opogore noyuoro moyudo thieth manono maonge chudo mane obagi mar reso jotuo masani koro ok nyal thiedhi e ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. Ka jotuo manoyuoro e chenrono pimo midhiero mag kale ute thieth mag piny owacho e kinde mag dhi manyo thieth kaluwore kod tuoche machandogi. Nomiwa gimoro mar leave maber mane watiyogo mokwongo. To ka koro ne ogolwa no oriembwa oko gimwatimo ok wang'eyo. Watero nyingwa kuno to wakia kata nyingu ochopo nikech gima nyiso ni chopo kuno onge. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni ute thieth mag piny owacho manitie e kaunti ni kwan jotuo sani koro dok e piny nikech pek ma jotuo osebedo ka kale nyaka ne okumba manyien ma thieth no chak tich e pacho ka. Kelo thieth e gweng' koro ji mang'eny biro luwowa kuma wathiethe, but king'iyo osiptendewa ma kaunti jotuo biro matin nikech gin gi challenges mar SHA. As a county wasebedo gi challenges mar SHA ni kaka uneno nyamrerwa wuotho e uti ka gimanyo jotuo to gikonyowa timo SHA registration, but nitie kama gichope to oginyal continue. Kaka yor konyo jotuo masane ok nyal yudo thieth e yo mowinjore nikech midhiero no, riwruok moko mar piny owacho maongre ni God will provide komakore kod Burials Medical Center kod migawo mar thieth e sirikand kaunti dhi nyime gi chenro mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny. Ka migepego kwayo piny owacho mondo yelose chochni moko manitie chenro no mondo jotuo kik chandre. Kia gimomiyo gi jo-SHA to nyisowa notiyo to onge osiptal motiye moso e Homa Bay County. Ji chajo kendo chulo pesa e osiptande mantie ka sani, to wakwayo sirikal mamalo ni weche mag thieth ok onego watugo, onego wamany wach SHA konyalo tiyo to wakete mondo ti, ka ok onyal tiyo bende wadog e NHIF machon nikech sani koro jowa nitie kama gikia kata obiro tiyo kata ok obi tiyo. To kuo penjwa nikech osebedo kwa bede training to jogi nyisowa ni gino ji biro tiyo to ok wanyama login jatuo, wanyalo check in jatuo to ok wanyal check jatuo out. Mar ariyo kata kinyalo claim bende onge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nok mar yedhe okwako osiptende ma opogore mag piny owacho e kaunti ma Migori e seche ma oganda ywak ne chal kagima yedhe mag piny owacho ikwalo kendo iuso e kuonde mag uso mag yath mag ji giwegi. Jo Juma noluwo wachni kendo omiyowa ler. Oganda mathoth ne ogini piny kaachiel kod Karamago, bende koni onge ber e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima manyo thieth e osiptendego mag piny owacho. Mae biro nikech nengo thieth mogonyore kod ber mamoko e kuonde thiethgo. E seche ma oganda manyo thieth e osiptendego mag piny owacho, gima pod kelo wich bar en nok mar yedhe ma osebedo kokwako utego mag thieth mag piny owacho. Nok mar yedhe ni bende osekwako kata osiptende e kaunti ma Migori. Yedhe bende bedi osiptal. Wach moro ni yongo ka ni biro osiptal to sik mana ni yath onge. To waneno ka geche bende donjo ka to waneno ni gikelo yath jowadwa. Koro yedhe gi bende omoni tanwa ni to yedhe gi gibiro to gitiyo nang'o. Ang'eyo ni yath en challenging, very very challenging. Ka county government sirikal uchilo donje sirikal wanwango ka wan gi debt modhuro mar millions dabal ma sirikal mokalo manotel nego bado ne okawa yedhe to onge chudo. Tend kaunti ma Migori osetudo nok mar yedhe osiptendego kod nok mar omenda ma oket ni migawo mar thieth kaachiel kod midhieche mamoko ma oting'o kuo mag yedhe. Nyaka sani oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni ok ginyal yudo yedhe osiptende mopogore opogore mag piny owacho nikech nok mag yedhe e osiptendegi. Kwayo jatelo ni kuyie to mondo koro kelnwa yath mondo osiptal obed maber, koro mondo jotuo thiedhe yo maber, koro kik gidhi kumachielo kuma ne gidhiega nikech kae yath onge. E seche ma oganda ywago nok mag yedhe osiptendego mag piny owacho, bende giwacho ni yedhego mag piny owacho yudore e osiptende kata kuondego mag uso yedhe mag ji giwegi. Daniel achiel menja dak e gwego mag Rongo wach ni ber ka piny owacho kedo kod kuo mag yedhe e osiptende duto mag piny owacho. Nikech kidhi kata bende local private facilities tiyudo ka nitiere nyaka yedhe mondik ni mag government. To koro government use chemistry.
Mano koro en government ko sen private. Wakwayo ni mondo tem ng'iyonwa gik machal kamago mondo mi ji oyud thieth maber. Apisa maduong' e migaono mar thieth e kaunti ma Migosi Samuel Atula yango ni nok mar yedhe osebedo e moko osiptende. Kata kamano, gidhino ni yedhe koro bedo osiptendego e kinde machiegni. Nitie nok mar yedhe e osiptandwa maongo kae. Ma osebedo nikech wasebedo gi challenges mag yudo omenda from national government ma biro kidam. Koro ka biro matin kamano, be wa ng'iewo yath matin ma onengo wake e kaunti mangima. Atula kata kamano ni oramo ni yedhe mamoko kaka mago mokuyo rem, mago mag malaria to koro yudore e osiptende mag piny owacho. Yedhe ma waluongo ni essential drugs ma ok kosga, mano obedo gi painkillers, malaria gi yedhe moko mag tuoche ma wase iluongo ni first line drugs ma nyaka bede osiptal ka osiptal. To en gima miriambo kiwacho ni ARVs kende manikae. Wan gi plan mar ng'iewo yedhe in the next 1 month. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV dakika en 21 bang' saa 3 mar otieno wakawo yweyo marwa mokwongo, to kapok adhi e yweyo ang'e moko kuom ote ma uoro ka e odhiambo ni. Kamano ka Eric Odemo mar chunge Kenya Mkago wacho ni bati waneni e makare ahinya. Omor ma wino janabi kantiro yani Masai mano pori petrol onego duogi nyaka siling 130. Jeni mosna George fundi simo kantiro Ulanda, okay? Ramogi TV neno malera ahinya dala mar Kajulu Angera mano Georgia ilongo ni Eric Opepo youth leader emoro ote no erokamano Eric kaneno malera ahinya youth leader mano ilongo ni youth leader Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church Nyaera, okay? Erokamano nya Brian Omolo. Atimo mos ne joma odak e chula ma pi tero kendo Nyasaye ma jang'wono mondo mi ochung' kodgi, to sirikal bende orangie kaka nyalo konyogi. Iluongo ni Nyasiaya kantiere Kilgoris mondiko mana. Ukidibo kantiere Ulanda wacho ni wach SHA ema wabunge ogolnwa oko, wadwaro NHIF ema wang'iyogo, giwere gi dondruok gi Gachagua, okay? Erokamano ahinya. Min pilot mar Ndhiwa en adier ni okumba mar thieth manyien pod ok ti, onge namba michule pesa, wan gi chandruok maduong' ahinya. Mano min pilot mar Ndhiwa ema wacho kamano. Joma bende ndiko na e mbui ka wang'igi kendo alidhe achiel ariyo moko. Engineer Victor Kuna ng'isa neni yo makare amora ahinya gi weche manyien mikelnwa. Director Chingo Mwa wacho ni erokamano ne Ramogi TV kuom miyo wa ripode kaka nanene saa 1 pod arite report mar Namcha. Okay, erokamano Chingo Mwa director ka ntiere dala mar Kisumu. Juma moko bende medo ndiko na kanya kwa Ramogi. Makamu wacho ni nyiso ganda joluo ni giwego siasa liete mag dongruok, gigo siasa mag dongruok, broad based government manyalo konyo oganda. Erokamano ahinya makamu ulungo ni director mar broad based government Western Kenya region. Jana Maus Gege mar Sori Karungu anakete mana Ramogi TV. George Bati en adiere ni okumba mar thieth poko chako tich, mano min pilot mar Ndhiwa pano chako ndiko wing makoni bende. Waneni wantie gi Gor Mahia patron mar adek injana Mike Musa Tiego Obote Wuri Nyasembo bende. Wuod Asembo Odhiambo Amolo Wuod Odendo Silas Wuod Mbeta Eduongere Wuod Imbo bende Gor Mahia driver Omondi Odhek Wuod Sombe. Erokamano ahinya wacho ni amor Nyasaye mondo mi opara mond liete duto te kamoro amora ma intie sama imiyogi kony koda Dr. Raymond Omolo Wuod Nyasumbi mano Green Army 001 Jaro Soja, okay? Erokamano nyako Ramogi. Ote thoth ka akawo mana yweyo matin kaduogo to pod wadhi ng'iyogi achiel kachiel miyo koro ne to waywe ma en oimore. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Vieta. Victoria Mwangi, I'm a home baker.
from Buruburu. I played the aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki, and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomotion na Shabiki aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Wamedo suru nyakwara Ramogi. Nyathi moro manyako majagini 8 okonyo wuon mare e do ma Kabarnet bang' wacho ni wuon mare ne okotimo kode timbe maganjao kata bambe kaka ne odonjne kod jaode. Ma ne ochuno dono mondo ng'ad burano kendo weyo dichuogno thuolo. Jafwambo marwa Fredrick Komondi miyo alere wi wachni. En bura manyocha omaki kod miyo moro e do ma Kabarnet Baringo. Miyo no katudo wuon pargi gi tim mar bambo nyathigi manyako ma jahigni 8. Bura ne nie nyim jang'ad bura Edwin Mulochi mane dwaro ng'eyo adieri ka bende dichuono ne obambo nyare kata ohoyo. Jamin bura Rebecca Batilol ne okwayo thuolo mar dayo dho nyathino. Gino mane okelo buok bang' nyathino dagi kendo umo yie piny ni wuon mare ohangne wach. They went to the police station from the hospital. After the hospital, yeah. Ulikuwa unasikia uchungu. Ne ochuno doho mondo luong min mare mane riko ni oko mar doho mondo ochiw ler mar wach ka kanyo ema nogoye bade piny kendo yie ni ohango wach ne wuon pargi. Nenda ueleze kote kile unajua kuhusiana na hii kesi ambayo inaleta kotini. Ne ochuno doho mondo lor burano kaluwore gi kwa ma jamin bura bang' yangore ni onge ketho minyal tudo godo dichuono. I apply that this part be backed as be closed and the accused person be discharged. After reviewing the evidence, I come to the conclusion that no case has been made against the accused person. I discharge him under section 210 of the Criminal Procedure Code. He is therefore set at liberty unless otherwise lawfully held.
That is the decision of the court. Miyono koro ichano donjne gi ketho mar chwalo e doho weche ma miriambo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Nyathi manyako reso wuon gi nyakwara Ramogi. Wawere kod mano koro wadonje sigana motenore kaka midhiero mar weche mag pinam medore. Midhiero mar medruok pinam lolwe medo kelo kihondko e chuny jodak mayudore e chula kendo gikia kama gichom. Kaluwore ni ka gimedo bedo e kuonde mani piny to nam ketho mwandu magi. To kaka gidhi e kuonde moting'ore gi malo bende biro chuno mondo giketh bunge. Jopiny ma odak e chula koro dak e kind paro ariyo kendo gichiwo kwayo ne piny owacho kod bede migepe mamoko mondo konygi e wi achiedh nade masani gikale. Bang' ne molo e chula Mfangano ne wafwenyo ni midhiero mar medruok pinam lolwe ok omako mana jokochung' ter kendgi. To kata mana joka winy bende ka gineno kaka nam rocho ngimagi. Sena e Mfangano. Yien ma jodak maka koni ni nitiere chiegni mita 30 kowuok e dho wath higni 5 mokalo. Kinda mar pi nam ne olawo mojuko kendo sani gidong' ka gichung' kigin e chuny nam. Winyo manogede wi yien nindo tame ode kendo piny ochame. Okumo ka oparo kama obiro dhiye poni kama ne ong'eyo kaka ode mirimb pi oturo kendo lwar e nam. Machielo bende ka oparo kaka mirimb pi nam mamedore ne omiyo ode onime nam. Yien ma pod odong' apaka gido tiendegi kendo bede moko osechung' apum ka birika. Ranyisi ni en bende nam okane lake ni chutho ok nobudhe lo motuo. E kinde ma joka winy jogo chung' tir bende kwano lal ma medruok mar pi nam osekelonegi. Ma ne en geno mar achiel kuom jodak ma Mfangano kama chunye ne okete geno ni chieng' moro achiel nyalo gole dhier. Kata kamano ich wang' mar pi makoro biro kendo kawo kuonde ma ji odakie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi omiyo geno mag joma noketo mwandu gi machiegni kod dho nam ruombore mana kaka odni koro ruombore piny. Kaluwore kod wuon odni lek ne onimo ka milionde manotiyo godo moko budhe bwo pi to mapod onyalo neno bende orore e nam. Asetemo chandre ndi kalupo mondo mina ger gigi alos gigi kamano bed giga manyalo konya gi joga. Koro pi kanobiro from 2019 pi omedore sani higni 5 ma udi gi nyalo konya go onge kech pi okethogi. To gin e gik manapuonjo go nyithindo ka yute. An gi nyithindo 2 university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 primary. Koro an ji aja family to gima na yuto go pi oketho te moluore te mokethe. Koro kaka nyalo timo sani onge. Kaka pi medore e kaka gino ne medo duono. Maloyo 3 milion olale nam ka nyithindo to en go e dhot. Lal mapiyo miya en gimoro 3 million gi 0.5 kanyo. Kaluwore gi gimotimore ni to sani ok da onge ng'ama poni nyalo gombo mondo bed gel machiegni gi pi. Kaponi mano nikech pod ok wang'e gima nyalo biro timore. Nikech waneno ka pi pod ochal ka gima medore to wuondi nodog to kodogi. En medruok mane ng'eny kuome. Kata obedo ni johand rech Masena ne otemo keto kite mondo geng' pi nam mondo kik donje banda, medruok mar pigno medo kelonegi luoro. Business en ji osedok chien kaluwore gi kaka nam ni ringo. Koro wiero waluor ni mit ka biashara rum kabisa. King'iyo chien macha en ot mare gin rooms ma ji ninde mineno mantie kanyo no. Sani en pi. So yudo ka biashara mag ute ma ji dakie odok chien kabisa. And mano se affect nyaka biashara mar rech. Mirimb pi bende kong'wono ne achiel kuom osiptende mayudore Sena. Inyalo neno ni clinic ne sani ochiegni gi pi. It was almost 80 meters from kuma ne pi nitie chon. Koro pino kubiro, samoro biro mo surround this clinic. Usually pino biro ma okal kama chopie banda ka. Pini ose nyoro mang'eny nikech koro onge business. People cannot attend the clinic. Kowuok e dho wath Masena wakwang' kuom chiegni kilomita 3 nyaka e kar tiegruok mar tije lwedo Masena. Ka bende wayudo kaka mane jopuonjre yude rieko sani odong' gunda
udi korgi oteng'ore ka choche sani budhe e nam, ranyisi mar kaka medruok mar pi nam okorocho mana ohala kende, to kata mana weche mag somo bende. Bang' wuok Sena, ne wadhi nyaka e dho wath machielo, Mauta. E dho wath ka kuyo marateng' nyilni kendo lombo wang', ka wind apaka bende kelo chuny machiegni. Kata obedo ni dhok maka modho pi ma omedore kendo biro machiegni, ok ging'eyo ni pigno lal kod kuonde mag kwath mane giyude lum. Jothurwa ma Mfangano ne gibuok kendo giywak malach. 2019 nyaka kawuono wawuoyo ni kumoro osedhi gabich kende. Ka koro wasudo wachope imede higni moko abich kata higa 10, wabuok ni dipo ka kuonde man piny gite nam omuonyo nikech nam to medore. Kaka timore e dho wedhe mamoko, e kaka timore e dho wath ma Mauta bende. Yien kod kite mane nitie chiegni mita 50 kowuok e dho nam, sani wigie modong' kalimbo e pi. Chakruok higa 2019 kabiro, waseneno lokruok maduong' ahinya e kor lwasi mosemiyo wabedo koda change in the climate regime ma kuonde wagi. Omiyo pi omedore. To pi mosemedore ni osekelo asara maduong' matamre gi nono. Kuma wantiere ni, kae nam ma koro wachung' e bathe ni ne onge ga ka. Ne en mita 20 iye kucha. Kada king'iyo chien kacha, ineno kite ka ne ni oko, kone mane pi ogiki. To nam osemedore momuonyo puothe. Thoth puothe orundni mane nigi e dho nam, nam ni osemuonyo te. Japuonj Ken Fungo koni kata bedo ni jodak noweyo ne nam kore, nam oseluwogi kendo ketho giegi, kendo sirikal owinjo many kaka resogi ma ok okelo sigu. And damage is gradual, matimore mos to sudo. And so I would say kaonge gi luoro ni close to over 100 meters from the shore makoro wantie sani was dry land. And that would be ni ki estimate go alwora mar Mfangano de lo maduong' puothe olale nam. Ka idwa nyisa ni sirikal nitiere lo ma waluongo gi dho wagunda ni riparian land, kuma japiny okoromo budget go en futi makia e dho nam moweni ne na ma sirikal nyalo tiyogo kata gidwa time gimoro. To nam osekawe mo encroach nyaka mamara mana akwano ni pod nadungo. Kidwa biro kawuono tijago kwano kendo manyien ni wachagi kanyo kwadhi mbele. Donge neno ka ji dhi makore sede kai gi sirikal. To gin ang'o mowinjo sirikal otimne jodak ma e chula mondo girit alwora to bende giresre kuom medruok mar pi nam marocho ngimagi? Nitiere temptation mondo wadar ji osud malo kuonde moting'ore. To ka wasudo kuonde moting'ore malo, Mfangano en piny motigot. Miyo joma idho malo ji dhi encroach kuonde ma are forested for purposes of settlement, mondo giyud kuma gidakie, and secondly for purposes of doing agriculture. Now, mano ketowa e chandruok machielo. Nang'o? Nikech kuonde mantiere bungu, wang'eyo ni bungu timo migawo maduong' e miyo mazingaro bed maler, kech gin major carbon sinks. To ka wa encroach wadhi ketho bungu. Sama waketho bungu, koth biro biro mang'ongo. To ka koth obiro mang'ongo, wabro neno gima notimore kaka Masindo cha. Nang'o? Nikech oula biro biro. Obro ywero lo matin modong' malo manywa puro ni kuonde ka dong' Lwanda. To kamo biro gi lobno siltation bende time nam. Koro kawuono ni wan kaka Mfangano wadong' e kinda kuru ga sumbi. Nang'o? Kidho malo idhi ketho alwora. So we would want to act locally mondo wa save globally. Ni wa protect forest. To piny ka bende kuma tuere ni be nam muonyowa. E kinde ma piny mangima medo keto kenge mag rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi ma koting'o medruok mag pi e nembe, dwaro nitie mondo tend kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo oketo kenge mag neno oganda ma odak e chula omi puonj kod kony madwarore e kinde ma medruok mar pi nam medo kelo luoro e chuny jodak. George Bati,
Ramogi TV, Mfangano, Suba West Sub-County, Homa Bay County. Ramogi poch gi pak ne joma osiro weche ma wakelo ni achiel kachiel. Jatenda Joibonyo mano osiro weche gi mane no ne wachopo Pasi Oburu, japuonj Ken Fungo, Dr. Mark Matunga kachiel kod aduto mano osiro neno ni chenro no biro ni achiel kachiel nyakwa Ramogi e Ramogi TV. Joma nomiya wuotho e nam kagi nyisa ni kae ma ogera ok ng'eny ahinya, kae ma nyalo ringo godo kachiel kod iluongo ni captain mar yie man wacherore godo e nam, bende iluongo ni boss. En bende amora ahinya kode nyakwa Ramogi kuom ne tayowa, to maduong' ne Nyasaye kuom ne kwang' kodwa. Mogik nyakwa Ramogi gi kinde ni tayo dhia ne yweyo kendo kang'iyo mana moko kuom ote ma uchwalona ano ka vine mpesa ma Riat koni bati amor kod weche mabeyo mawuok e Ramogi TV. Gima wuoro ne nyathi wacho adier kendo okonyo wuon mare. Erokamano ahinya, mano wach ma owuoro. Kasto Purity Agai wacho ni Siungu Beach nolal chuth. Anyway, lit to Taita Taveta to ber. Erokamano. Oto lela ng'isa ni Ramogi lera ahinya oimore ma gineno kod wargi moso lela Kevin Wuode wachino moso jo Form 3 winners duto te. Erokamano. Pastor Komborwa wacho ni Ramogi TV kade mong'er ka wacha pigno omako dhoga koro lamo kende. Erokamano ahinya. Jana maus gege bende nitie nyakwa Ramogi, en be okoni oneno Ramogi TV. Kasto makamu koni mora ahinya gi kaka Opiyo Ndai gene koro chako mako sirikal mar broad based ni. Gima kama mondo nengo doga piny jopiny obed gi fuong'ruok. Mae gima ne kaka oganda ODM ne walwaro kende bane walamo. Mano makamu ma wacho kamano. Erokamano Joshua Odhoch Soja Wurkatieno kono nena yo makare. Ramogi TV weche manyien mag oimore tinende ni. Engineer Obura Woodrongo ni ntiere Mikindani Mombasa wacho ni wach namno winjo bed ni sirikal neno ni yawago oyudo kony nikech keto mwandu machal kod mano to lale pi en dok chien maduong' ahinya. Erokamano kuom nyisowa kaka nam muonyo chula mano samo chiel kanti Robert Center ma wuoyo kamano nyakwa Ramogi. Neno ka koro yiena moda ka uyuyo mana mapiyo piyo ndaka 42 bang' saa 3 ka waduogo to pod wadhi nyime gi weche manyien koting'o weche mag tuke. Mikono ni kitu ya maana na ni ya muhimu sana kufanya kazi. Juu hata kufuga trosa kama hii singeweza. Lakini baada ya mwaka moja, mwaka mbili hivi, nafsi karudi nomo. Sikaanza kusense. Na mimi nikasema sasa maisha yangu imeonekana kama imefika mwisho. Sasa nifanye nani? Hakuna bibi ama mtoto ama nani nitategemea, nijiamini. Hebu nikwambie ndugu, hakuna mwanaume anaweza ni shida kufanya hii kazi ya kulima. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
An Rosemary Ogonya, Dimondi Yud Wenda ni Kaka Skiza Kudni, Dimana star Aboro Achiel star Adek Angwen Adek hash. Poparienia, Ramogi TV and audio weru tote. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Wadonje weche mag tuke nyakwara Ramogi. Gol mar jatugo Boris Eno e dakika mar 63 nokonyo tim mar Cameroon loyo Kenya gol 1-0 e tuke adhula mag manyo tiko. Tuke mag pinje Afrika higa mar 2025. Cameroon omako thuolo mokwongo e grup J gi points 10 ka Kenya nitiere thuolo mar 3 gi points 4. Kawadhi nyime nyakwara Ramogi wang'iyo ma otenore kod weche mag FKF. Jogo molap dogi ndong ne bedo jakoma mar riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka Football Kenya Federation ne ochwalo bok mage motelo ne yiero mabiro timore dwe mar 12. Jakoma chon e riwruok mar FKF Sam Nyamweya oyiero mane en jata tije klab mar Mathare United Patricia Mudheu kaka jalupne. Jata tije machon mar FKF Bari Otieno ka onyadendi Lucy Kageni kaka jalupne. Mane en jakanyo mar kuku mar FKF kata nek machon e gwenge mag Nyanza Tom Alila biro laro bedo jakom mar FKF Otiko Achiel gi Beryl Adhiambo. Ka jalup jakom e klab mar Murang'a Sil Hussein Mohamed bende ochwalo obok mage kama obiro chung Gotika Achiel gi jatugo machon McDonald Mariga. Jakoma Kakamega Homeboys Toto Shimanyola omakore gi jalup jakoma ma Bandari FC Twaha Mbara. Doris Petra mane en jalup jakom FKF dhi chung ka jalupne dhi bedo Nick Mwendwa. Process imekuwa smooth. Tumeweza kuzungumza na electoral board na tumewakilisha hizi documents zetu. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba they'll do the right thing. Na sasa imefika wakati wa kuingia ground. Tukaombe zile kura kwa delegates. Sisi ile jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe. Ile Sports Act iko pale na lazima wale wanaesimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria. The process was it was okay. I mean, we brought in the documentation. I think it's the first step. Brought in the paperwork under protest because we have a matter which is coming up in SDT tomorrow. So we have to put in the papers to be safe. So there are heavy issues that we have raised at court. I think FKF will be represented. Board mochung'ne limbe pacho ka Kenya Tourism Board okotendre kod bengi mar Standard Chartered omakore mar medo rang'iny piem mag ng'we mag Standard Chartered Marathon ma ibago e pacho ka higa. Winjruok ma kama obiro bang' bedo kata mabiro bedo kuom higni 3 mabiro kochakore gi piem ma higani ibiro bagi tarik 27 mar dweni. Biro keto ng'we okang' mag nyalo ywayo jotugo mawuok e pinje maoko. Kano wuoyo e nyasi mar keto girimiti makamano, jata tije board mar KTB June Chepkemei olero ni piem mag ng'we ma ibiro bagi pacho ka ywayo jolimbe mathoth kama keto Kenya kaka achiel kuom pinje ma jolimbe nyalo biroe. We are positioning Kenya as home of great marathoners, and there is no better way than to support a marathon that will give the rest of the world a chance to come and run with Kenyans.
This is the beginning of our sports tourism proposition. And going into the future, we are going to partner with like-minded partners to push our sports proposition to the global level. And the reason why it's an important statistic for us is that we feel the marathon gives us an opportunity again to sell Kenya as a destination. Over the years, Standard Chartered as an international brand has been running marathon. Even for us as an international brand, having a marathon in the home of marathons is quite an important thing for to attract international runners. Mwadhi Gisheru no bedo jaloche tuke mag golf mag nyithindo mosiri kod bengi mar NCBA manobagi alap Masigona Golf Club. Mwadhi Gisheru noloyo Peter Gadongo e kidieny mar jotugo ma yawuoyi ma hikgi nitiere kindigni 13-14. Justin Ngera notieko thuolo mar 3 gi points 78. E kidieny mar nyithindo manyiri ma hikgi nitiere kindigni 11-12. Modhoni Kioi notieko e thuolo mokwongo mbele Sikwan Ju. Ashley Muyela nokawo thuolo mar 3. Amelia Shekin no bedo jaloch e kidieny mar nyithindo manyiri ma hikgi nitiere kindigni 13-14 bang' yudo points 80, kendo Yombo Yolanda Yu mane otieko e thuolo mar 2 gi points 84. I want to try getting to second instead of just going for 4th, 3rd, all the way to 1, because I see I'm getting better with how I'm playing, and it also depends on the course sometimes, because I have favorite courses and least favorite, so yeah, this is one of my favorite. This is the best course I've played that I've played so far. The greens were very good, fairways were very good, not too many trees, not hard to miss the fairway, but it was a fun experience. Erokamano nyakura Ramogi kuom yiero Ramogi TV mane makelo giko mar weche manyien mag oimore tinendeni. Amora ahinya nikech ikete ka kendo asebedo ka ilo Lydia Okeyo nikech kawuono en chieng' wuok tich en ema ojabedo ga kodu ka nyakura Ramogi. Kasa neno ka kang'iyo ka Dickens Arende ma Rongo sub county wacho ni Ramogi TV ber kendo ina bamba. Kinyo Nyarangwe daktari wacho ni bati amora ahinya ka Manyien Nyasaye ema mondo wagone erokamano kuom miwa ngima kinde duto. Aneni maber ahinya an ramba ka and thanks for the coverage. Eric Masiwo ema wacho kamano. Erokamano Eriko. Polycarp KDF Kugala neno Ramogi TV maler ahinya antiere umoja kendo atimo mos ahinya ne jo aluor kuom wito nera Jojo Kinyo Omondi. Pole sana. Kasto walamo ne jichula okinyisa ni nga weche manyien ler nwandi maniluongo ni Melvin ema wacho mano. Masa Musimba Jauyoma Mirando mora inya yedhe yudo tiendgi kapok gichopo e osiptal mondo jopiny ong'e koso. Karila Somondi mawuok Kisumu mopenjo mano. Pane mano kaluwore kod sigana ma Juma otimo kowuok Migori. Erokamano ahinya kuom chiko iti ne weche manyien mawuok e Ramogi TV. Dickens Makoiro Babatoni wacho ni jo Kericho notuo ni dhano N3 mina intellectual opio wandai Kongole fuel chako dok mos weche beyo wuod tsunami anoka bunge kod jomochung' ne rigiji piago pelni gi girito rakruok wan to enjoy mana broad based mos en mana kuyo kawaywago jangolo Princess Julie Opion Dwari ene kone pole sana kendo mos makende ne wede anyuola kod osiepe mag Princess Julie. Erokamano wuod Kikonge Opion Dwari. Nyakwa Ramogi gikanyo bende makori yiena mondo atieke godo mana kaka nya wacho an bende pod ote mara mar kuyo kod lit gidatimo mos ne anyuola mara joka Oria maduto te joka Mbagare joka Kingi joka Denga yawa Mawanje jogirango duto jogod kwer kum tho mara Lilinya Jogena oguda ka Yesu motrainya kumwito minu nya Jogena kendo mar Nyasaye mede chiwo hocho makende ne jogirango duto te jowanje kuom wito miyo ma nose kelo lokruok maduong' ahinya e pinyni kokale wende gi thum manogoyo. Ka kamano to mar Nyasaye gwedhna wuoganda luka mora ma untie bed ni untiere Kenya kaka meje maoko
kendo ageno ni Ramogi miyo ubedo gi ng'eyo kuom gik matimore thuolo ka thuolo ma uketo wang'u kendo umiyowa itu bende. Gi kinde ni ago erokamano bende ne jachung weche Ken Moga, reporters waduto te manu wuotho ma okolo ni weche kendo kelonu gi yo manimba. Pod gi pak bende ne director mara Lindsay Simani mosebedo kanya kwa Ramogi jago picha mara Ernesto Woodnam Chumbi kachiel kod jalok weche mara bende wasebedo god iluongo ni Wilson Ochuka. Nyinga en George Bati. Bedo gotieno mokwe oriti masana.